Wadog e weche mek siasa ni duond bura mar ODM koro lero ni onge chenro mar riembo jotelo moro amora manigi paro mopogore. Ogai mar duond burano Dr. Oburu Oginga owacho mano e kinde mane giromo gi kar jodak ma Kibra kama e bure Nairobi kaendi kama ne girome goganda kawuono. Jafwambo marwa Eric Owenga ne ni kanyo. Bang' tend ODM ng'ado ni gibiro chako twak gi duond buche mamoko ne ikruok ne yiero ma higa manyien, ogai mar duond burano Dr. Oburu Oginga nolimo Kibra e buore Nairobi ka e okang' mokwongo mar chiwo lipot e wi twak ma nyo gibedo godo e kaunti ma Kilifi kaka jodito. Raila kila wakati alipotoka nje akirudi hapa Kenya, message ya kupatia Wakenya wote alikuwa anaanza na hapa Kibra. O Raila wakati yoyote alipokuwa anataka kutangaza kitu muhimu kwa Wakenya alikuwa anaanza na Kibra hapa. Kwa hivyo Kibra kwa historia yetu ya Kenya ya siasa ni muhimu zaidi. Limbe mar Oburu Kibra obiro seche ma duond burano apaka goyo kaluwore kod koso winjruok makare. E romo ma Kilifi chieng' wuok tich, moko kuom apisas madito mag ODM nobuono romono. Kata kamano, Oburu wacho ni ok gibi riembo ng'ato ka jogo madwa wuok to tim kamano mana giwegi. Tutajadiliana na vyama vingine kwa sababu hatuwezi kungojea mpaka siku ya uchaguzi. Ni lazima sisi kama chama cha ODM tujitayarishe, na hatuna nia ya kufukuza mtu yoyote kwa chama. Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke mwenyewe. Jodong Luo ma Nairobi nokawo thuolono mar sidho Oburu kaka ogai kendo jatelo mar oganda. Jotelo mag ODM mane oyuoro Kamkunji Kibra e duol achiel oramo ni onge dok chien e dwaro margi mar tiyo gi piny owacho motelo gi jatend piny William Ruto. Yeye party leader wetu aanzishe mazungumzo na vyama ambazo ziko like minded, ikianza na chama cha UDA, kwa sababu tuko ndani ya broad base. Sisi juzi tumesema party leader aanze mazungumzo rasmi. Hatutaki kuingia 2027 wakati hatujielewi. Na tumeamua kama wana ODM tutasimama tuhakikishe kwamba tumetengeneza serikali mwaka wa 2027. Tutatengeneza kama chama ama kama coalition. Ogai mar ODM Laktar Oburu olero ni en dwaro mare en ni ODM obed motegno motelo ne yiero ma higa 2027. Sisi ndio chama kubwa Kenya mzima kushinda vyama vingine vyote. Hatuwezi kwenda kwa mesa kuongea na wengine tukiwa wanyonge. Tukiendelea mbele sasa tutakuwa na chama kwa serikali ambaye sisi pia tutaunda, kwa serikali ambaye sisi pia tutakuwa na sauti zaidi. Koka koro jotelo mag ODM biro chako chenro mar limo alwora mopogore opogore e thur ka kaka okang' mar twak kod johera maggi e wi okang' ma gibiro kawo mar twak kod duond buche moko motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Eric Owenga, Ramogi TV, Kamkunji, Kibra, Nairobi County.